chak ti. Although bende pod official ODM position to en ni pok winjruok obete. En mana ni jo ODM moko konye. But aneno ni an Nyasaye maneno kotimo hono ne piny mar Kenya mondo ne Gachagua thichre oko mondo oping jatende mondo koko matin gi obedie. En lesson ma ji biro puonjre ni ok inyal thogo kori ahinya ni gini wan mwasedonje mwayudo. To koro jothurwa bende ayie gi Matinde ni mondo watim gima wanyalo timo to in enterprise wariwre watem timo ohala wapur apani the biggest room en continuous improvement koro kuondego bende nyaka wabedie to kik wawuondre ni wakia ni Kenya kaendi in the 50s mihindi ken, misungu kende mane oyiene yawo duka in the 60s thuolono ne koro mi mihindi kane wayudo ayuda independence ni pesa mane owe maduong' mar African development niluongo ni African Enterprise Fund mane Jamurang'a Keino ema notele pesa no nokonyo kuyo kik wawuondre ni ADC fund kia Agricultural Finance Corporation gin pesa manodhi ne jothurwa ma jo Kalenjin gi Wakikuyu. Koro jowagi nyalo bet ni gitiyo matek to ok an convince ni gitiyo matek moloyo jonam ma Kadedi thurwa kata mana minewa ma bende temo ni mondo opur. Mano e narrative motem puonjwago machiegni. Ago erokamano ne jakom kuom bedo ni chunye ok chidi osusre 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 ma sani osedonjo e iye. Jowa mosedonjo kata mana e cabinet wa support gi fully mondo gini wadonji wabe wan mana jo Kenya. Ka wan e iye kacha cha to kata mana wan bende jararieda moro kaka an bende diyudie loan mar 6 billion to dhi ng'iewo ga ng'iewa kata mana kambi maduong' kata mana e breweries moro kata mana Rwanda. Koro power first but kwaseyudo power economic emancipation bro dhi. Sani to walem ne thurwa ago mana erokamano ne thuolo ma wayudo kawuono mar mondo wago mbaka gi jokenya nam. Thuolo marwa emorumo. Wabedo kod thuolo machuok ahinya kata kamano agonu erokamano ahinya George Magombo kaachiel kod in David Matinde kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi watwaga kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo kata mar ariyo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kodiochieng' ma kawuono wamedo luonu achiel kachiel gigo mabiro bedo katimore e od bura mamalo kama jood bura biro bedo katwak e wi paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kama bang'e kango chopo saa 11 ma midhiambo Rigathi Gachagua biro bedo kachopo e nyim od bura mondo oduok penjo kotudore kod seyo duto ma iseye godo gino momiyo idwaro ni othiche oko kaka jalup jatend piny Kenya. Mbaka ma kamae podi wadhi godo mbele. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak e chal mano e chenro mar mbaka oromo. Pod watwak kotudore kod thicho oko Gachagua e apisi. Omiyo kik idhi mabor imedo mana kete e Ramogi TV.